Kaso donja ne weche mag ohala ni kaunti ma Kisumu osingorakore gi achudhe mosebedo gi chenro mag choko osuru ma bende osemiyo kauntino lal. Magi nolandie sama olok chenro mag choko osuru kowuok e board mar choko osuru nyaka e tend boma mar Kisumu. Maendi biro tok achiedh nade kwako tend board mochung'ne osuru e kauntino. Millicent Adhiambo miyo walero. Tend boma ma Kisumu koro kauting mar choko osuru kowuok e board mar tend kaunti mayande ochung'ne chenro no koluore kod midhiero maka kod kacha mosekwako board no moting'o jakom mar board no gweyo tao. Tend boma no koro ting' magi oriwo choko osuru mag lope, lendo e geng' apaya, chiwo lesen mag ohelni kod mag dongruoge ne tend boma ma Kisumu. Jatend migao mar omenda e kaunti ma Kisumu, George Okongo, wacho ni giseyudo dok chien e chenro mag choko osuru konyiso dwaro mantie mar yaro chenro makamano. Okongo koro kwayo od bura matin kata assembly ma Kisumu mondo non matut gima omiyo weg ohala e kauntino ywago nengo mamalo mag chako kendo riembo ohala, wach mamiyo nitie dok chien e yore mag ohala. We need to know what is driving the cost of doing business in Kisumu high. A couple of years ago, if you went to look for rental space at United Mall, again, you'd have had to queue. Today, if you go to United Mall, you'll find a number of alternative spaces because people are vacating. I would like to request the County Assembly, perhaps to set up an ad hoc committee to look into the cost of doing business in Kisumu City. What is happening? Something is happening. Tend boma ma Kisumu to yango ni geto choko omenda mantie kin siling bilion 1 nyaka bilion 1.4 chop dwe mar 4 higani. Magi gigeno yudo kowuok e lendo mag ohala kod lesen ne ohelni manyien ka meneja mar boma no Abala Wanga otielo dwaro mantie mar yweyo oko mibadhi mosebedo kokwako chenro mar choko osuru kaka yor kelo dongruok mowinjore ne jopiny. We have only 4 months to collect for you at least between 1 billion to 1.4 million by end of April. I'd like a revenue collection account where I can monitor that the city is collecting this. I don't want a jumbled money to be reconciled after a week or 3 weeks. The bottom line is, please don't steal revenue. These streams we are dealing with are cashless streams. Before I forward you to County Secretary, I'll have dealt with you ruthlessly if you steal revenue. Just go home. I'm not going to transfer you. And even I'll post in the notice board that you are no longer collecting. I can even take it to the newspaper. Abala bende yuago wacha achudhe kod kwepo lokruok gi chike kaka ohinga madongo mosethiro choko osuru ka olando ni gidhi tiyo gi lony manyasani e choko osuru kendo golo oko lendo machon. Kisumu has a cartel of land swindlers. They are agents. They see a space. They create documents. They get this land. They pay very few rates or they don't pay rate at all. And they transfer this land to somebody who died, who will eventually sell it to somebody. And that derails the proper database of the ownership of the land, because we have to go for the owner of the land to get this revenue. Jotelogo yango ni lek mar boma ma Kisumu sani oyiengore e telo maratiro mobedhore kendo machiwo thuolo ne riekni manyasani ka jodak kod johala ijiwo mondo orwak lokruogegi kaka yor kelo dongruoge mowinjore kendo jiwo ochumi mar boma ma Kisumu. So can we solve the problem within the 2 years? Mondo sama wuok to pending bill wase chulo, wage bill wase koroga mwawe the right people, wawe county ka onge gowi, wawe county kwa luoko maler, no staff be wawe kamo. Dogana kwa vitu koro gara toko kwa ngi, kwa sawa wacho marach. We now want to see your expertise in this area as an assembly so that you approve to us that you are people of quality, you are interviewed, employed, and you can perform. Yes. That's the baseline. These titles, head of what, if you don't perform, it's just useless. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.